okonye. Komachielo en ni obila e kaunti ma Siaya osechako timo nonro e wi wach magina mabende nyomuoji e kinde kampen mar duond buch siasa mar ODM mane otimore kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya. Wach mabende nyoweyo ji adek moko gi hinyruoge maricho mokalo. Tulo nyomuoch e gweng' ma Suwinga e kinde rali mar sero ombulu ne jachung' mar duond buch siasa mar ODM e laro kom mar kar chung' od bura ma Ugunja. Nyasi mar sero ombuluno lipot yango ni nyobagi e dala mar MC ma Ugunja, Ugunja, Ugunja Ward mano matin otieno ka nyasi mabende nyoyuore gi johera mag duond bura mar ODM. Nyasi nyotelne kod jakom mar duond burano Gladys Wanga. Lipot yango ni nyoduogo kethe ka oluwore kod kweth mag rowere mabende nyochako chendo tok ka Wanga nyotieko loso. Wachore ni gie thuolono ema jarit mar gavana ma kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga ma en jakom mar duond buch siasa mar ODM nyochako muojo bunde malo ka okeyogo ji ema lisasi nyomako ji adek gie thuolono. Peter Omondi gi Mark Arony nyo ochiel korgi gi lisasi ka jal mar adek to iluongo ni Brian. Lipot yango ni lisasi nyomako lwete. Giduto nyoring kodgi e od thieth ma Mbira sub county motelo ne chwe golo Peter Omondi kod Mark Orony ma nyogolgi kanyo kendo tergi e od thieth maduong' ma Siaya. Komanda mar obila ma Siaya mano Samuel Kobina ne oyango wachni ka olero ni nonro osechak tim kendo nyaka chop sani owacho ni nonro osechak tim mar yango hie gima dine kel wach machalo kamano.